Kaka yore jiwo yore mag siro chenro mag pur, riuruok mar German Corporation for International Cooperation miluongo ni GIZ kod sirikand kaunti ma Siaya oketo kokgi e winjruok mar tiyo kanyakla kama siling milion 3 ibiro tiyego. Winjruok ma kamano geto jiwo chenro mag pur kendo siro jopur e yore mag puonjore yore mag pur mabiro medo yuto maggi. Kaluwore gi jatend migawo mar pur e kaunti no Sylvester Okoth nowacho ni chenro no geto kedo gi dhier kendo jiwo rowere mondo gidonjre chenro mag pur. Apisa ma ochung' ne weche pur Elizabeth Adongo bende wacho ni nitiere dwaro mondo chiw puonj e wi weche mag pur ne jopur manie kaunti no. This project that we are signing today speaks directly to our mission as a department. If you look at all our documents as Department of Agriculture, Food Security, Livestock and Blue Economy, our mission statement is to transform agriculture from It's an honor to have been asked to come into this partnership to support mentorship and to support agribusiness as well in the frame of the NAF-CDP project. Agriculture in Siaya is taking a commercial approach. Though even the language is changing, we're talking of value chain. We keep talking of, the youth in business and all that. So with those, that shift and, in the way that we're doing our business, there's also going to be a shift